Nyinga niluongo ni Joseph Masero, aja Migori County, Nyoro Bay. Sani atimo wanda Mombasa kae. Ohala ni nachako gi capital matin. Na kuom nyaka sani koro osanyuolore ma koro sani anyalo neno berne. Kuona nachako ohala ni nachake ka nokang'eyo nyalo chopo kae. Lakini kuom ng'wono mar Nyasaye ochopo kae amor. Koro ohala kana kelo Mombasa kae nang'iyo ni ohala mane ma ng'ato nyalo chako. Kapok nabedo gi capital nakuongo abedo gi idea. Ka ng'ato pok ochako biashara nyaka kuongo chak. Gimokuongo obedo go mokuongo en idea. Pesa ingo idwa chako ohala mane? Idwa chake kanye? An abulo ring'o nyama choma Mombasa ka a. Aseneno ni nyaka Mombasa kae ohala manyalo dhi maber mar chiemo en nyama choma. Natemo biriani, nawacho ni gima ng'eyo manyalo bulo maber, ji nyalo hero. Nikech nasetemo chiemo go te. Gima ne nyalo dhi, mane customer nyalo hero kana aloso otenda mokuongo. Ka pod otin nyaka kuom sani en kama en nyama choma. Mokuongo kaka nadonjo Mombasa kae, nachako tije alwedo jua kali matindo tindo. Ko patient na nomiyo I collect some amount, not less than 300,000 mana chako go ohala ni. Nakuongo nyaka kuom sani ang'eno osabedo moingo kanyo kata gik mosamiya ohala ber mosamiya pesa mana chake godo. Okay, wasatemo application mag fund lakini ok binwa. Koro ok wang'eyo ni benefit youth mamage. An anyalo nyiso vijende matino makaka wan manyalo donjo ohala ni it's all about patience, be patient. Nyinga giluonga ni Dan Odomuya awuodo Kenya Okwala to ani Mombasa ka madaki ajadak maka atimo ohala mar kinyozi ni masetime kuom muda moromo chakre ka 2019 nochake matin to kama nayude yuto mar mondo achak ohala ni neno la thrum keno matin to gosiepe ni to osiepna adwa timo gima kama to anyalo time nang'o. Nitie osiepna ma wiye ok nyal wilgo iluongo ni Charles Robi Obama. Ok wiye nyalo wil kod Obama kane naneno ka ohala wadwa yawo to nabedo piny anyiso ni osiepa un osiepena un plans na to ohala ni adwaro mondo ayawe atim nang'o. Anyiso kijende matino ging'iye skills kata ka gidwaro degree to ging'iye skills gin tije mag lwedo kaka koro mae kinyozi ka watimo massage, watimo pedicure, watimo shaving and dye. Iliyo litiketo ni dye ewi mago gik makelo yuto mar oganda wa mondo giyud kaka gikonyo family gi makiny.